Ramogi juanga dakika inaboro tok sadeka marokinyi machiegni e chenro mar mbako romo. Chenro machakore pile ka pile sadeka marokinyi nyakango chop kanyo sabich mar onyango. Antiere kai mondi mar mi Chal Mar Fwambo mago weche mwaluonu machiegni e kor gwenge duto mapacho kai. Weche matimore sirikal mamalo kachiel kod mago matimore e sirikala maga counties magwa. Kwa chako Chal Mar Fwambo kinyi makawuono Ramogi juang wach mokwongo mabende waluonu kawuono otudore kod report mano mar loch gwenge ma ibro bed ka iyango odiochieng' makawuono. Mano mabende owach kae ni en devolution at 10 a citizens perspective survey report. Manen report mabende osebed ka itimo kod diruok mano mar at change transform Nairobi Kenya. Kabende gisebedo ka gitemo mateka mar neno ni sirikal mar loch gwenge otiyo makare e pacho kae. Wangeni wan kaka jo Kenya ne wachako bedo kod sirikal mar loch gwenge mano tok kane osekal katiba mano mar higa mar 2010 mano miyo olos counties 47 e pacho kae. To nyaka sani osebed ka itemo ket okenge mopogore opogore pinya mar neno ni sirikal mar loch gwenge otiyo e yo makare. To sirikal mar loch gwenge tiyo e yo machalo nade? Otiyo mana ka jopiny e counties duto 47 mapacho kae owinjo ber mar sirikal. Kalure ni nyichi wacho ni sirikal mamalo ok nyal chopo ne ji duto maromre mane momiyo nolo sirikal mar loch gwenge mar mondo mi jopiny e counties mopogore opogore owinjane ber maginyalo yudo e county kama gintiere. Report makamano ibiro bed ka iyango odiochieng' makawuono kabende nosechak yange kar saa 2:30 mar okinyi makawuono. Kabende iwacho kanyo ni mano en chenro mabende en mano mar riwruok mar piny owacho mar at change transform Kenya. Kabende en chenro magintiere godo mar higni 4 mano chakore higa mar 2021 kendo bro bedo ka dhi nyime nyaka higa mar 2025. Kabende gibro bedo ka gikawo pa jopiny ahinya nyako tudore kod sirikala mar loch gwenge. Wabro bedo kwa yango ni report makamano kendo wabro bedo kwa menyo ni matut kotudore kod gigo duto mantiere report mano pach jopiny e kinde makoro sirikal mar loch gwenge wangeni en higni 10 nyaka ne wachaka bedo kod counties e pacho kae ma higa ni wanyalo wacho ni en higa mar 11. Kopogore kod mano wach machielo mabende wabro bedo kwa luonu Ramogi juang otudore kod weche mag jiwo thieth mag mine ahinya to mine mapek e pacho kae. Mane momiyo odiochieng' makawuono mano governors mawuok e counties mano Tana River, Garissa, West Pokot, Elgeyo Marakwet, Machakos, Homa Bay, Siaya, Wajir, Kilifi, Murang'a, Makueni, Migori kachiel kod Turkana kachiel kod migao mar thieth mawuok kata migepe mag thieth mawuok e counties go duto kachiel kod jokanyo mamoko ma ochung' ne dongruok e pacho kae kachiel kod jotenda migepe mag thieth e counties mabende anyisi go odiochieng' makawuono gibiro bedo ka giromo mar mondo mi gitwagi kotudore kod duoko piny kwan joma mine maponono wito ngimagi e kinde magidhi e osuptal mar mondo bi ginyuol. Kalure kod report mano mar Kenya Demographic and Health Survey mano mar higa mar 2022 kwan mar mine ma wito ngimagi ka e kinde magi gidhi nyuol kata e kinde magidhi osuptal kacha mar mondo mi gikel nyithindo mamoko kata ginyuol ne odok piny mano kowuok e higa mar 2008 nyaka higa mar 2014. Kata kamani wacho ni chenro makamano kata dok piny makamano osechung' kar tiende kuom thuolo maderom higni 10 koro. Mane momiyo jotelo mawuok e counties mopogore opogore biro bedo ka riwore kod migao mar thieth mar mondo mi giporane wach ewi kaka inyalo med duoko piny kwana joma mine mawito ngimagi ahinya te kinde magidhi e osuptende mopogore opogore mar mondo mi ginyuola. Chenro makamano kata romo makamano biro bedo ka chakore saa 2:30 mar okinyi matiende ni osechakore kendo bobedo kodhi nyime nyaka saa 6 mano mar odiochieng' makawuono. Wabro bedo kwa luonu godo achiel kachiel. Kopogore kod mano weche mwaluonu e counties magwa Ramogi juang e county ma Homa Bay odiochieng' makawuono agulu mar CDF mano e kar chung'o od bura ma Kasipul odiochieng' makawuono gidhi chiwo omenda mano maderom milion 61 monego bedni konyo e jiwo kata jolo somo mar jopuonjre mawuok e anyuola mochando. Kabende nyasi makamano ibiro bage skunda
primary mano mar Agoro Sare ka bende ibiro bed ka itelo e nyasi makamano kata jal mabiro bedo ka telo e nyasi makamano mano mar pogo omenda mag basari kowuok e aguch omenda mar CDF makasipol ibiro bed ka itelo ne kod jaod bura makono mano Ong'ondo Were ma bende biro bedo ka tayo chenro no mar chiwo basari mago maderom $61 mibiro bed ka pogo ne jopuonjre mochando mantiere kar chung' od bura makasipol e kaunti ma Homa Bay. Kopogore kod mano, wach maluonu machiegni e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono en kotudore kod chenro ma bende idwa chaki e kaunti ma Mombasa mano mar pogo yugi kata pogo taka. Wang'eni kinde mang'eny e kinde ma ponono nitiere taka ogudore kumoro achiel e ojathor pogo taka matiende ni nitiere taka moko miwacho ni ginyalo bedo degradable nitiere mago magin non degradable. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono chenro mar waste segregation ibiro bed ka itimo e kaunti ma Mombasa mar mondo mi taka duto ochok e yo makare mondo ket alwora e kaunti ma Mombasa obed maler nikech wang'eni kinde duto ka oket taka duto kumoro achiel iyudo ni nitiere mago manyalo towo to nitiere mago mok nyal towo to mago manyalo towo ber ka gitowo to gidok e lowo kacha to ponono nyalo miyo lowo bedo makare kata lowo bedo kod manyiwa moro makare to mago mok nyal towo ibiro bed ka iketo gi e yo makare mar mondo mi kik gilil alwora. Mane wach ma jafwambo maro e kaunti ma Mombasa George Aoko biro bedo kaluonwa machiegni odiochieng' ma kawuono. Kapod wantiere kaunti onogo ma Mombasa, nyakwar Mogi jong' wang'eyo ni lakteche e pacho kae podi nitiere ng'anyo kendo ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono odonjo e odiochieng' gi mar 14. Odiochieng' ma kawuono riwruok mar lakteche mano mar KMPDU bade ma Mombasa biro bedo ka bago ng'anyo mamuol. Gino miluong kanyo kod dho ngere ni peaceful procession. Ahinya kalore ni nyaka sani wang'eyo ni migawo mar thieth poko chopo dwaro mar lakteche. Kaloni lakteche nitiere kod dwaro mopogore opogore magidwaro no chop kare mar mondo mi maslahi mar jopuonj mar lakteche ong'ieyo makare. Ng'anyo makamano biro bedo ka chakore Keyeme Hall ma bende yudore Pandya Hospital mane kaunti ma Mombasa kendo gibiro bedo ka giwuotho achiel kachiel nyaka e apise County Assembly ma Mombasa kama bende gibiro bedo ka gichopo kuro mar mondo mi gichwala dwaro margi eka gidoge tich. Wang'eni lakteche ute thieth mopogore opogore osewuok oko mar mondo mi gichunga kamoro achiel e kinde makoro ging'anyo ka gidwaro no ndike tich lakteche ma interns manyaka sani giwacho ni migawo mar thieth osedeko chwalo negi barupe madwarore mar mondo mi gidhi e ute thieth mopogore opogore gitiegre kuro kaka interns. Pod wabedo kwa luonu ng'anyo ma lakteche manyaka odiochieng' ma kawuono odonjo odiochieng' mar 14. Adwani tiek chal mar fwambo kod wach maluono odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono ten kaunti ma Migori chano mar loso mano chenro mar pi mano mar Karamu water project ma bende yudore Kuria West mano e kaunti ma Migori. Ka bende chenro makamano en mano mabiro bedo ka muonyo omenda madirom $3 million ka bende obiro bedo ka ikete mar mondo mi oket kare wechego mag water tariffs ahinya to e kuonde mag keyo pi mayudore e kor gwenge e kaunti ma Migori kata e kor gwenge ma Kuria West e kaunti ma Migori. Kopogore kod mano bende biro bed ka itimo apedha ne ponono jogo matudo pi e yo ma ok ni kare kata mamiyo koro ponono ten kaunti ma Migori ok yud pi kaka dwarore e kaunti ma Migori kono. Nyakwar Mogi jwang' weche to podi thoth mwaluonu mak mana ni e chal mar fwambo wange koni mana matin moko kuom gigo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono kata kamani nyalo bedo kod geno ni weche mathoth kuku ka achiel kod tiendgi ibiro bedo kiyudo e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochako